mag Trans Nzoia kama bende ne omolo kanyo mar mondo mi ocho wange e moko kuom dongruoge mago ma bende piny owacho mamalo osebedo ka chwalo ne oganda makono. Ne otiyo kod thuolo maket koda mano mar chiwo puoch gi pak ne piny owacho mamalo kama bende ne owacho ni piny owacho mamalo biro bedo ka chogo tije mopogore ne ojende mar mondo mi kik ti kodgi e yono ma ok owinjore gi jotelo. Tunajengea mama mboga masoko ya kisasa ndio wawache kufanya biashara yao wakipigwa na jua, wakipigwa na vumbi, wakikuwa kwa matope. Tunajenga modern markets katika hii Trans Nzoia. Tuko na markets zile tunajenga hapa Kitale, kule Kiminini tuko na Kiminini modern market 181 million shillings. Ingine pale kunaitwa Bikeke tunajenga soko. Ingine pale wapi? Kolongei kwanza. Pale Kachibora, Cherangani, hapa Kesogon tutaweka soko. Hata hii maili 7 lazima tuweke soko kwa sababu tuko na pesa ya kutosha ya kujenga masoko ya mama mboga kila sehemu ya Kenya. We are going to create jobs for the young people of Kenya. They will not be available to be goons, to be hecklers, to be bloggers, or to be voting machine to elect you when the time for election comes.